Milimo ya osiepa yugo. Ine milimo ya wendo Lazaro. Jalime waningima wani mwandu ine mamidu. Agoyo erokamano kendo mokwongo ni Jehova Nyasaye mar nyalo, jaduong' mar ndalo, mosekomiyowa thuolo mar chopo e mbelene kawuono ni e Lolwe TV ka, kendo komiyowa teko mar lando injili ne maduong'. Ang'eyo ni Nyasaye ber, emomiyo ayie ni entie, kendo ayie ni Nyasaye mar nyalo nitie, nikech ogendini mathoth nodhi kodwa e nyosruok, moko nodhi kodwa e weekend, odirani to ka ochopo seche ma koro awuoye kodu ni, oganda mathoth moko osechiew kanie ute mag jomotho, moko ochiew kanie ute mag twech, moko bende ochiew kanie osiptal mok nyal nyalo. To wan to wachung' kendo wabiro kapod wan kod teko kod wan ngima kod pod wan kata kod ngima mar lando injili mar Jehova Nyasaye. Agoni Nyasaye erokamano, walam Jehova Nyasaye. Agoyo ni erokamano jaduong' mar ndalo rieko chieng' maler Lwanda. Itimo maber, iyawonwa nono ruodh ng'uono jaduong' mar ndalo kitaya kichopo koda e hekalu mari mondo ayal injili ni e Lolwe TV ka. Oganda go ma koro bet mawinjo injili ma kawuono ni ruodha akwayi ni Nyasaye migi rieko, migi thuolo mar winjo kendo kawo tiyogo. Kechi kinde obiro ma piny tek wuod Nyasaye mangima Lwanda to niwacho ni kinde ma kamagi ok nochwe mok obiro e ruodha. Koro adwa kwayi Nyasaye ni miwa rieko mar kalo tem manie mbele wa mar korona ni. Miwa rieko mar kalo tem ya Nyasaye, dhano chandore koni koda kocha, konyruok onge wuod Nyasaye, tije rumo ni ji. Nyarombo jang'uono chieng' maler kimiyowa teko, kiritowa, kisirowa, wabiro goni ni erokamano e nying Yesu Kristo Ruoth. Amin agoyo erokamano ni Jehova Nyasaye maduong' moloyo. An Bishop Stephen Otieno Ojwang'a wuod Ugenya Uholo. Ang'eyo ni Nyasaye ber, emomiyo omiya teko mar donjo ka kawuono. Agoyo erokamano nogandawa manitie nikech kinde obiro ma koro dhano ok nyal donjo kata e hekalu kalamo Nyasaye. Kendo agoyo mos nogandawa manyo nie bura e kanisa dala mar Gomongo manyo omak ma kendo oter e police station. Agoyo mos ahinya kendo ang'eyo ni Nyasaye biro timo maber kendo gibiro wuok kanyo. En mana ni gima duong' manyalo wachonu johera mag wuora ni sirikal osewuoyo ni mondo warit chik, wayieuru mondo warit uru chike ma sirikal osekomiyowa ni mondo warit mondo ne wakalie tem manie mbele wa ni. Nikech ka watimo maber ma warito chikegi to Nyasaye ma jakorwa, Nyasaye ma jang'uono, Nyasaye ma walamo biro riwore kodwa mi wakal temni ma ok waneno masira e kindwa wawegi. Agoyo erokamano mokwongo ne Jehova Nyasaye mosesirowa kata ka wachni osebedo matek kamano to podi ok wasewinjo ng'ama omako e iwa kaka wan jo Msanda Holy Ghost. To adwa kwayo un meduru ritoru, tuo nitie kendo tuo nitie adier, tuo nitie jowadwa, wamakuru Jehova Nyasaye mondo Nyasaye okalwa e temni, kik wabed joma temo Ruoth Jehova Nyasaye nikech osewacho ni mondo warit nikech en jukumu mar sirikal mondo owachnwa gima dhi nyime nikech wan wawegi kaka jolemo wan tichwa en lamo ne piny to sirikal en tije en tij rito piny. Koro kik watamre winjo chike ma sirikal omiwa mondo kik temni masira ni donj kuomwa mondo oyudwa. Agoyo erokamano ni Jehova Nyasaye maduong' moloyo. Nyasaye wuoyo kodwa ni luoro Ruoth Jehova Nyasaye, ng'eyo Ruoth Jehova Nyasaye chakruok mar rieko. Kiseng'eyo Jehova Nyasaye tibedo mariek. King'eyo Nyasaye tibedo mariek nikech kok ing'eyo Nyasaye to ok inyal bedo mariek nikech Nyasaye ok nyal yawo pachi momiyi rieko manomiyo Solomon wuod Daudi. King'eye to oyawo nikech Solomon nowuoyo kod mowachone ni Jehova miya rieko mar rito pinya Israel. Ne kisekwayo Jehova Nyasaye rieko to Nyasaye miyi mana riekono. To riekono nyalo medo miyi mwandu mathoth, gik moko mathoth ni ok ing'eyo kata ni inyalo yudo. Bora ni isebedo mariek nikech kata nyithindo dhi e skul mondo gibed mariek, giyud rieko miyudo e buk. To nitie rieko manonyuolgigo ma ka giwuoyo kod Jehova Nyasaye to Nyasaye elonigi. Nyasaye elonigi riekono. Nyasaye nyalo eloni rieko owadwa. Nyasaye nyalo eloni rieko nyaminwa. We rieko miyudo e bukno. Rieko moro nitie ma Jehova Nyasaye ema elo nogandago mosehero kendo moyiego. Nyasaye koyie kodi noneno ni gik mitimo beyo to Nyasaye eloni rieko. Nyasaye elo ni rieko. Kidhi ir Jehova Nyasaye gadier. Ana nya Fanuel nodhi ir Jehova Nyasaye kosechandore, kosebedo migumba, ka weche osechande, osenyiere, osejare, to nonwang'o ni ok onge gima jaod Elkana nyalo konyego, onge gima jadolo Eli nyalo konyego, onge gima nyieke Penina nyalo konyego, to mak mana ni kodhi i mbele Jehova Nyasaye mar nditi, jaduong' mar ndalo, ne to Nyasaye ema elorene. Nyasaye noelore ne Ana nikech kane dhano neno ka Ana odhi mbele Jehova Nyasaye koywak malich, pi wang'e chwer, to gima owacho to dhano ok winj. Ne Eli nowacho to in dhako nimadh kong'o nyaka karang'o? To Eli, Ana nokwere nooyo, an mana dhako ma chunye lit. Chunyi obed malit. Chuny Ana nobedo malit kod migumba mane osemake kuom ndalo mathoth. Kata ka jaod Elkana nohere, to nene ok nyal miye migepe duto mane nopogo ni ji moko ka joma ne en kod familia. Nikech Penina ne en gi familia, ne en gi nyithindo mathoth. Koro kinipogo migepe to Ana ne en kende, nimiyo Ana migawo achiel to Penina nipogo ode migepni mang'eny. Koro gini nosechando chuny Ana. Ana ne en kod chuny lit. Ang'ono mosebedo malit e chunyi minyalo tero e mbele Jehova Nyasaye? Ang'o mosechando chunyi? Nyaminwa owadwa, ang'ono mosechando chunyi? Ang'o mosemiyo idhero? Ang'ono mosemiyo ok inyal nindo otieno? Gini ema kaw kawuono mondo iteri mbele Jehova Nyasaye. Kitero gini e mbele Jehova Nyasaye, to Nyasaye biro winjo ywakni, Nyasaye biro konyi. Ne ka tuo omako Hezekia, oter ne Hezekia ote mar tuo ni idhi tho kinichangi e tuoni ni, tuoni ni dhi tieki. Hezekia ka nowinjo, Hezekia ne chuny lit odonjone. Ang'o mosebedo malit e chunyi, nyaminwa owadwa, minyalo tero ni Jehova Nyasaye? Ang'o minyalo dhigo ir Jehova Nyasaye? Koso in kidhi mbele Jehova Nyasaye, tidhi adhiya kamano, nikech gima rach mosetimore ni onge. Onge gima ineno, onge gima iparo, ina ina kanyo. Na ang'o mamoni bedo gi chuny malit? To kiyudo chuny malit, we tero chuny lit ir jaodi, we tero chuny malit ir chuori, nyaminwa, we tero chuny, chuny lit ir chiegi, owadwa. Kaw chuny lit mari, gima chando chunyi, ter ni Jehova Nyasaye. Mondo Nyasaye mar nditi opari. Noparo Ana, noparo Hezekia, en Nyasaye manyalo pari. Eh? Sa Isaya wuod Amos oromo kod Jehova Nyasaye e Isaya 6 ka Nyasaye obet e kome maduong' moting'ore malo ka malaike mag serafi werne ka werno hosana hosana mano kaka iler. Ne Isaya oromo gi Jehova Nyasaye ma Isaya oywak ni yaye piny lichna, piny lichna, alewo an dhano koro kawuono eka aromo gi Jehova Nyasaye to pod an dhano ma dhoge rach, an adak e kind joma dhogi richo, joma wacho weche maricho, kawuono ni alewo. Isaya oywak ka chunye obedo malit, owacho ni piny lichna nikech aromo gi Jehova Nyasaye to eka podi an dhano ma dhoge wacho weche mobam. Haleluya. Ang'ono minyalo wuok go mit mondo idhigo e mbele Jehova Nyasaye? Ang'ono minyalo ting'o mit mondo iter ni Jehova Nyasaye? Mondo Nyasaye mar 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 nditi okonyi. Habakuk oywak ni Jehova Nyasaye. Habakuk oywak ni Jehova Nyasaye. Ma Nyasaye ochike ni biro duoke. Mowacho no idho wi kama oting'ore malo mar ng'icho korito, odhi rito, odhi rito mondo Nyasaye oduoke. Nyasaye kiywakne to Nyasaye winji kendo Nyasaye duoki. Nyaminwa kata owadwa, gima lit e chunyi mosechandi aming'a, ma chunyi oseparorego en tuo, en chandruok mar dak, en chandruok mar fedha gi dhahabu mag piny. Kaka ikonyri nikech adier wan Nairobi nyaka wachul ot. Kata mana e dala kama idake nyaka inyiew chiemo, nyaka inyiew sukari, nyaka inyiew chumbi, nyaka inyiew sabun mar luok. Magi osebedo ni midhiero osechando chunyi. Nyaminwa, magi osechando chunyi. Dak iting' gigi mondo iter mbele Jehova Nyasaye. Chandruogigi dak ikawgi mondo itergi mbele Jehova Nyasaye. Ji moko seche moko wilo kata kod Jehova Nyasaye. Ji moko wilo gi Jehova Nyasaye. In gi chandruok. Igolo achiel mar 10 idhigo e od Jehova Nyasaye. Iwacho Nyasaye kawuono to akabidhi aketo gini e mbeleni. Kokalo kuom mich mamiyini, Nyasaye bende chike iti mondo iwinja. Iwinjo na Abil ne nochiwo mich mabeyo momoro Jehova Nyasaye. Ken nochiwo mifudhi gik moko mok owinjore ma Nyasaye ne ojaro, ma Nyasaye ne ok okawo mich Ken. Nyiego kod ich lit nodonjo kuom Ken modhi ohinyo owadgi. To chiwo to nomigi opportunity, nomigi thuolo mar ng'ato ka ng'ato timo kaka ne ber mane onyalo timo e mbele Jehova Nyasaye. Omiwa thuolo waduto nyaminwa owadwa mar lamo Jehova Nyasaye. mar kwayo Jehova Nyasaye, mar taro tero chandruogewa e mbele Jehova Nyasaye. Itero chandruogi mbele Nyasaye nang'o? Ere kaka idhi e mbele Jehova Nyasachi? Ere kaka ichung' e mbele Jehova Nyasachi? To ere kaka iwuotho goganda ma jog Nyasaye ma Nyasaye omi? Seche duto Nyasaye omiyowa thuolo. Thuolo nitie mar lokruok. Sudo ir Jehova Nyasaye gadier. Haleluya. Lokruok nyo waselokore. Awinjo kowadwa moro wacho ni lokruok ka onge repentance, ni mano ni injili miyalo ka onge repentance, mano ok en complete injili. Ng'ato nitie koda chiedh nadi? Ng'ato nigi chandruok. Walokore pile. Okinyi gotieno walokore. Thuolo nitie mar wan lokore pile ka pile. Nikech wan dhano, wadonjo e richo, wadonjo e richo okinyi, wadonjo e richo ka wang'eyo, wadonjo e richo ka wakia. Lewwa wuoyo pile ka pile. Seche moko lewi osekalo mosewuoyo weche mag ng'ayi kod nyadhi. To in ok inyal ng'eyo. Akwayi e thuoloni ni nyaka ibed ng'ama lokore pile ka pile. Titero chandruogi e mbele Jehova Nyasaye okinyi kod otieno mondo Nyasaye opuodhi oluoki pile ka pile. Nitie ma walamo Jehova, ma walamo en Nyasaye mar adier. Nyiseche ng'eny, ji lamo nyiseche kata e piny Kenya ka. Nitie nyiseche mang'eny. You believe in a lot of things. You yie kuom gik mopogore opogore. Nyaka jodolo sani oyie kuom gik mopogore opogore. But Nyasaye en Nyasaye achiel, Nyasaye Shadrach, Meshach kod Abednego. Nyasaye manoriyo kod Daniel e bur sibuor. En e Nyasaye monego lam. Nikech ka Daniel owuok e bur sibuor, to ruoth owacho ni koro Nyasaye mwabiro lamo en Nyasach Daniel. Nikech en Nyasaye manyalo donjo kod ng'ato e bur kendo wuok kod ng'ano e bur. Nyasaye manokalo kod Yesu wuode tem mar tho. Kogure e msalaba. Moriye e msalaba odiechieng' te. To kochopo sa 9 to Nyasaye nofwenyore adier ni ma uguro ni en wuoda. Ka kitamba mar hekalu otierore diere ma piny otimo mudho, ma piny oyiengni, ma dhano oyie ni ma kara wuod Nyasaye adier. Nikech tekruok mar Nyasaye ni kuome. Nyasaye kosewiri, koseloki, to obiro pong'i. To gima inyalo timo, wadwa yudo somo. Kinde mokalo nyocha asepuonjora kodu e wach mar chiwo. Ka wawuoyo e ngeche 3. Ne wawuoyo e ngeche 3 ba wawacho wach mar chiwo. Kawuono kendo adwa wuoyo kodu e wach mar chiwo. Mondo iyud kaka isudo e mbele Jehova Nyasaye ka in kod thuolo mar bedo nyathi Nyasaye gadier. Ji mathoth kiwuoyo e wach mar chiwo, ka wa elaborate wach mar chiwo, to ji mathoth wacho ni jodolo kwecho. Ok abiro mbele u mondo mi akwau. Tawacho niya, Nyasaye wacho ni kok wachiw 1/10 to wamaye. Wadwa yudo somo. Wadwa yudo kodu somo kawuono e kitabu mar Malaki 3:6. Malaki 3:6. Chudo mar 1/10. Ruoth Nyasaye medo wacho niya, an Ruoth Nyasaye kendo ok alokra. Mano emomiyo un nyikwa Jakobo pok urumo chuth. Nikech Nyasaye ok lokre, omiyo podi ok warumo chuth. Kata ka dhano tho, to koth Jakobo ok bi rumo chuth. Useweyo chikena mi ok urito, mana kaka kwereu noweyo. To koro ka uduogo ira, to an bende abiro duogo iru. Haleluya. Nyasaye ok ong'anyonwa chuth. Nyasaye ok nyal ng'anyoni chuth. Kiduogo ir Jehova Nyasaye, kiduogo ir Nyasaye gi chongi, kiduogo ir Nyasaye gi chiwo, kiduogo ir Nyasaye kod pi wang'i, to Nyasaye ok noweyi chuth. Nyasaye ok ng'any, Nyasaye ok en dhano, ok en wan. Gawaje wacho ni ochwewa e kit Jehova Nyasaye, but chuny Nyasaye ok e chunywa. Nikech owacho ni parchwa ok e pache. Kama riekowa ogikie, e kama fupi ochakore. Koro ikia ni rieko Jehova Nyasaye to dhi gik kure. Wan koro wariek, dhano riek mogik, engineers riek mogik, daktache riek mogik, lawyers riek mogik, jopuonje riek mogik. Magiseyudo cheo duto mag piny. Gise ai digri, gidhi digri 2, gidhi digri mar 3, gidhi digri mar 4, dhano dhi nyaka digri 10, to podi riekgi ok rom gi rieko mar Jehova Nyasaye. Haleluya. Podi riekone ok rom kod rieko mar Jehova Nyasaye. Emomiyo Nyasaye wacho, obiro duogo iru ka upenjoru niya, ang'o ma onego watim mondo wadog ire? Dhano bende nyalo mayo Nyasaye gire koso? To odwokou niya, umaya adier. To ka upenja ni, ere kaka umaya? To adwokou niya, usemaya kuom dagi miya chiwo mar 1 kuom 10 kod mag misengni kaka chik dwaro. Haleluya. Usedag miyo Jehova Nyasaye chiwo mar 1 kuom 10. Ne ng'ato biro penjo ni to Nyasaye odak e kanisa, adhi e kanisa adhi chiwo bahasha kata gi siling 10,000. Donge mago father, mago pastor, mago bishop, mago idhi cham kod jopuonje mag kanisa? Tae aduogo anyisou niya, ndiko owacho kendo ni jo-Lawi gin ne ok opognigi puothe, omiyo ne ok gidhi e tich jo-Lawi maduong' ne en tich dak e hekalu, yalo injili mar Jehova Nyasaye, timo misengini mag Jehova Nyasaye. Omiyo gin ne giyudo chiwogi. Jo-Lawi ne yudo chiwogi kowuok kuom chiwo ma jo-Juda kayo kowuok e puothegi. Gikelo 1 mar 10 e hekalu. Sama gikelo 1 mar 10 e hekalu, to mano gimiyo Jehova Nyasaye. Sechego kidhi kwayo Jehova Nyasaye, kata obed mana kuom tuo, kata obed mana kuom dhier, kata obed kuom tamruok nyak mar puodho, idhi kwayo Jehova Nyasaye. Nyasaye, an tachiwo 1 mar 10 e odi pile ka pile, puotho ok nyal nyak nang'o? Ja Nyasaye, an tachiwo 1 mar 10 e odi pile ka pile, ang'o momiyo ok nyal meda salary? Nyasaye, achiwo 1 mar 10 e odi pile ka pile, ang'o momiyo jaoda ok nyal mako ich mit nyuol nyathi? Mano thuolo nitie mar Jehova Nyasaye chiko ite ni gima ikwaye mondo owinji. To ka iseweye, itamri chiwo 1 mar 10 e od Jehova Nyasaye, koro eka idhi kwayo Jehova Nyasaye, koro eka idhi ywak ni Jehova Nyasaye, Nyasaye para, alewo gi wachni, Nyasaye para, achandora e ma, Nyasaye para, mani okosore e oda, Nyasaye para, kanisa ok nyal dongo, Nyasaye para, to 1 mar 10 to ok inyal kelo ni Jehova Nyasaye. Nyasaye winji, owachonwa ka wadhi nyime. Kar 9. Omiyo okuong'u uduto, nimar oganda duto osemaya giga. Keluru 1 kuom 10 mag giu duto kar keno mar hekalu, mondo chiemo obed e oda. Temieuru timo kamano ane, ka ok nayaw dirise mag polo kendo amiu gik mabeyo mogundho ma onge kama iketie. Nyasaye wacho nang'o? Ang'o ma ikwano ka gima berni? Ang'o mikwano ka gima berni midwaro? Mine moko ang'eyo ni gima ber ni gima ka giyudo sani to nyalo bedo chiwo maber ma Nyasaye omiye en nyathi, nikech osebedo migumba kaka an Nyafanuel kuom kinde malach. To kar mondo idhi e hekalu mar Jehova Nyasaye, idhi wil kod Jehova Nyasaye, iter 1 mar 10 mondo Nyasaye ogwedhi, tiringo ka ajuoga. Ajuoga dhi goni gag, to 1 mar 10 ma diwe od Jehova Nyasaye mondo od Jehova Nyasaye obed kod chiwo, kod kar keno mar Jehova Nyasaye obed kod mwandu, ti iwe 1 mar 10 ka ajuoga. Ajuoga bende ywak ni ka Nyasaye oyie, Nyasaye ma adi tero 1 mar 10 mondo ichimrigo wang' wang' cha, ka oyie to gik midwaro timreni. To Nyasaye osekwer ni ok obi yie mondo gimidwaro timreni, nikech iringo ir dhano. Ituo, chandruok mar tuo osemaki, iseringo. Hezekia tuo omako moterne report, to kar mondo oringi e osiptal, to Isaya otero report moyudo wach kuom Jehova Nyasaye, moidok ir Jehova, moywak ni Nyasaye, a Jehova, parie kaka asewuotho e nyimi gi yo modimbore, kakonyo mond liete, akonyo nyithi kiye, kachiwo, atimo gik moko duto midwaro. Nyasaye nowinjo Hezekia, moneno ni Hezekia wacho adier, ma Nyasaye okonye. Kawuono adwa wachoni ni dog mana ir Jehova Nyasaye. Nyasaye owacho ni ka watemo kamano, ka ok na temieuru timo kamano ane, ka ok nayaw dirise mag polo kendo amiu gik mabeyo mogundho maonge kama ikete. Ok nawe kute keth chambu, kendo yiendu mag mzabibu nonyag olembe mang'eny. Bang'e ogendini duto noluongu ni johawi nikech pinyu nobed kama ber dakie. Haleluya. Nyasaye wuoyo kodwa, Nyasaye wuoyo kodwa mayot. In fact, en i wach mayot ma winjo yot kabisa. Nwatemie kamano. Ae wane ka ok enogwedhwa, ka ok enonego kute duto manyocha chamo puothewa, kungu kod gik moko machalo bonyo manyocha obiro e pinywa. Nyoro ok nyal chopo e puoth jogo moyie. Pe ok nyal kalo mit chopo e puothi. Puodho madhi golo achiel mar 10 mane isewacho ni higa ni kayudo gunini 5 to gunia achiel abiro tero mondo obed mar Jehova Nyasaye. Nisewacho ni an wang'ni tadwa kawo mana nyarwath ema abiro tero e mbele Jehova Nyasaye mondo od Jehova Nyasaye obed kod mwandu. Ne kaka udak maber, ne kaka udak e ute mabeyo. Hagai wuoyo kodwa. Be ma e kinde Hagai 3, be ma e kinde ma ber ka wan wadak e ute mabeyo, to od Jehova Nyasaye to teng'ore malich kamacha. Onge gima nyalo yudo od Jehova Nyasaye. Nyithi kiye mabiro e od Jehova Nyasaye ok nyal yudo chiemo. Mond liete modak mabiro e od Jehova Nyasaye ok nyal yudo chiemo. Dhano osedonjo e nyiego, chuny ji osebedo malit, jotelo dwaro mana mag-gi kendgi. Gin ema mondo onegi ka giringo gi geche madongo, ka giringo gi Land Cruiser, giringo gi Pajero, giringo gi mtokni madongo dongo, to gipakore. To mond liete gi nyithi kiye to chandore. Nyithind barabara medore ameda e barabara e town. Kidhi Kisumu iyudogi, kidhi Luanda iyudogi, kidhi Siaya iyudogi, kidhi Kure iyudogi, kidhi Mombasa iyudogi, Nairobi ka koro ema gigundhe, kidhi Homa Bay iyudogi, town kiyudogi, kamoro amora midhiye to iyudogi. To bende ji kalogi akala to nenogi anena, to ng'ama de onge. Ket watarajia ni Nyasaye biro ling' aling'a. Ma emomiyo Nyasaye nyalo biro malor nyaka tije manyo watiyo. Nikech osekwer nonyalo golo kute ok anwanane, to koro oweyo kute odonjo e pinywa mar Kenya. Kiweyo ayaki, kiweyo korona be ero koro biro, kute odonjo e piny. Ke Nyasaye oseweyo thuolo mondo kute odonj e piny, nikech ok wasetimo mowinjore kod kaka Jehova Nyasaye dwaro. Ma emomiyo Nyasaye ochiwo thuolo mondo mi kute odonj e piny. Higa man mane wawinje nomak ji e ut lemo. Ke jolemo bende koro oseweyo yo maler mar lamo Jehova Nyasaye, mar dhi ir Jehova Nyasaye gadier. Ma emomiyo ibiro donjo e ute lemo ka dhano lemo, to gi iyudo ji, timako ji, titere sel. Haleluya. Ma koro piny oselokore, piny okethore. Dhano koro onge gi thuolo kata mar lamo Jehova Nyasaye. Nikech Nyasaye osewe kute odonjo e piny. Tuoche obiro magalagala. Tuo mar sukari koro en rampant, odonjo nyaka kuom nyithindo matindo. Tuo mar kansa osebiro, nikech jomoko monyalo ok dew kata gik mag gimoro amora, bora ni pesa nyalo donjo e mfuka, bora nabiro yudo pesa. Nyalo kelo kata sum to dhano chiemo achiema, ji chamo achama nikech joma chiemo to chiemo kakia. Nikech ich lit osedonjo ni ji, ji ok nyal timo maber ni Jehova Nyasaye. Onge gima dhano koro nyalo timo manyalo moro wang' Jehova Nyasaye. Ma emomiyo Nyasaye oseweyo thuolo ma kute odonjo e piny. Nyasaye osewe thuolo, korona odonjo. Nyasaye osewe thuolo, kansa odonjo. Koro dhano thatho en kansa. Nyasaye osewe thuolo, ukimwi obiro, dhano koro thatho nikech ukimwi. Nosewachnwa ni en tuo minwang'o e usherati, e chode. To dhano podi ok olokore, dhano ok oyie weyo timbe marichogo. Dhano pod dhi adhiya nyime. Kaka ondiknwa e kinde mag giko ma biro mar Wuod Nyasaye ok ong'e. Mathayo 20, Mathayo 22 ga 22 kwan matindo 36. Kinde mar biro mar Wuod Nyasaye ok ong'e. Ing'e ni Wuod Nyasaye biro, to ok ong'ere obiro biro apanda. Jomoko wacho ni obiro biro ka jakuo, to Yesu ok nyal bedo jakuo. Yesu en maler mar Nyasaye. To biro, biro to biro. To iyikori machalo nadi? Be in tiari? Yikori. Ok iyikori nyaminwa, owadwa, yikri. Timie gima ber ni Jehova Nyasaye mondo Nyasaye ong'iwa. Ong'i kod wang' mamuol. Lamni e piny to go chongi piny kata e odi kanyo inyalo lamo Jehova Nyasaye. Kanisa takweru kik udhi for now. Joma ni Nairobi, joma ni Nakuru, joma ni Mombasa. Joma ni kuonde ka kuonde ma nyo upim, county abich go. Weuru dhi koro e kanisa. Mombasa nyo ok olor. Counties moluoro Nairobi ma nyo olor. Ne watang'uru mondo wabeduru mondo Nyasaye oritwa nikech tuo to nitie, dhano tho. Nyasaye moseyawonu kudni odonjo e piny. To Nyasaye nigi teko mar tieko kudni mondo owuog to mana kitimo gima ber ni Jehova Nyasaye. Agoyo ni Nyasaye maduong' erokamano. Agoyo erokamano moloyo to agoyo mos nowadwa Elijah kod Pastor Dan Abol Gotieno Tobias jogo duto malemo e dala mar Gomongo ogwedhi. Nyasaye mondo otimnu maber. Ang'e ni ubiro wuok e sel kuom teko mar Jehova. Alamonu kendo waduto walamonu utimuru udhiuru kare. Agoyo mos bende no nowadwa Pastor Mark Juma kod wuod Apoko gi wuod Nyaseme joma nyo be oyude e kanisa ka bende obet lalore e weche moko achiel ariyo ji ang'wen ma nyo omaki e kanisa Kawangware. Un bende Nyasaye biro timonu maber, ubiro bedo kod jiwre uru ajiwa. Injili to nyaka ang' wayal, wayal ayala an ero Nyasaye omiya thuolo mar yale ka, un bende yale uru ayala e yo moro yoyote kata e sim kata e ang'o mondo ji to owinj awinja message. Kachako awachonu nani Stephen Otieno. Agoyo erokamano bende no vijana matindo ma pod dwa ng'eyo Jehova Nyasaye kaka Otieno wuod Tago e dala mar Kaloleni. Nyasaye mondo otimnu maber Otieno, bende ung'e Jehova Nyasaye. Odindo wuod Uyoma bende odak e dala mar Kaloleni. Ube Nyasaye otimnu maber mondo ung'e Jehova Nyasaye kapod nitie. Dwar Ruoth Nyasaye ka kinde nitie minyalo yudego. Kiyudo Nyasaye kapod itin to biro bedo maber. Gigi ok bi lal e piny. Erokamano ne Nyasaye maduong'. Erokamano bende ne Archbishop marwa. Erokamano ne Assistant Arch marwa mar Musanda Holy Ghost Church of East Africa kaachiel kod Assistant Arch 3. Nyasaye mondo oritu. Min oda Mary Awuoru bende kama intie, Nyasaye mondo oriti otimni maber mondo ibed jakor Jehova Nyasaye. Erokamano uru ahinya ni Nyasaye. Walam Jehova Nyasaye. Nditi mar lemo jaduong' mar ndalo, rieko chieng' maler, Lwanda mar Agabo. Agoyo ni erokamano kuom miya thuolo. Agoyo ni erokamano kuom ogandagi mochiko itgi mawinjo wach kawuononi. Agoyo ni erokamano bende kuom Lolwe TV miyowa thuolo mar lando injili mari. Nikech piny olor, kanisni olor, to mani e yo kende mwanyalo chopogo e ute members wa ma giwinj weche mabeyo mag Jehova Nyasaye. Koro thuolo ma Lolwe TV omiyowa ka, Nyasaye mondo otim ni jotelo mag Lolwe TV maber. Nyasaye mondo otim ni vijana ma bende tayowa e chenro ni maber. Mondo chenro ochop ne oganda duto, Mombasa, Nairobi, Kisumu, Nakuru, kamoro amora ma dhano nitie e pinyni mawinjo Jehova Nyasaye, giwinj injili ni kuom kinde. Nikech iwacho ni olor kanisa to ok olor yalo. Wayalo kendo wan thuolo mar lando injili mar Jehova Nyasaye. Otimnu maber. Agoyo erokamano ni kanisa mar Musanda Holy Ghost Church of East Africa mangima kamoro amora ma untie, Nyasaye ogwedhu otimnu maber. Erokamano bende alamo kendo alamo nowadwa Gabriel Oor manyo owito min ode Jennifer. Nyasaye otimne maber obe kochano chenro mar dhi kowo min ode e dalani kawuononi. Ting'e malo ibed jakore kata ka gibiro ka gidhi e piny Ugenya. Nyasaye makni gi tonde masiche kod umbe lwenje madiked kodgi e barabara. Kitimo kamano agoni erokamano e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Awacho ne an Stephen Otieno Ojwang', wuod Ugenya Uholo, tadak e piny mar Gem Sirembe. Nyasaye mondo otimnu maber ka waromo odira wik machielo. Nyasaye mondo oritu kendo tau. Erokamano. Shalom. Olimo ya osiepa yu, ine milimo ya wendo.